Aparo ni gine wuoyo kata kwedo gik maricho ema osekonyo Kenya. Kenya osechopo ka nikech ng'anyo kata marichogo. Lakini sama koro nochope ni to koro ne waneno gik machalo economic justice. Ni dongruok be en ratiro. Koro an akwayo oganda wa ni ng'anyo mar siasa obed matin to wa push rights mag development mosebedonwa piny. To kata kamano atiyo gi joma tindo nikech apuonjo e university. Suicide rate ni malo. Moko en mental health nikech kama ni iwacho ma ng'ato oseketo deposit e mochari. Ma ng'ama dwaro Okea kony. ngimane. To wan to wapamo ne ni ne kaka ojachir to nyithindo moko gidwaro kony. Kasto kaka nawacho ni yawa sama wawacho ni sirkal rach mago wawachi to wapar ni wan ema wakwalo penj, wan ema waketho chik ni to ni kasto kochopo kuom jotelo to wadwaro ni gitim ang'owa makare to wan to ema wakwalo penj nyaka jonyuol kwalo ne nyithindo penj. Muma wacho ni righteousness uplift a nation. Dwa ni wabed gine. Muma no be ema wacho ni obey your parents. Kik iyany ng'ama ng'ongo. Parent no obed kata mana ni ok en wuonu to ng'ama ng'ongo ni luore kata e social media. To gik ma samoro wapamo ni courage ni ng'ato dhi obukore yanyo kata jatelo moro gavana gine en aena fuwo gi utoto. To mogik en wacho ni yawa ing'e ni kata inyathi to ok inya bukori ne minu niya mama dog thuru ma thurwa. To mane maneno ka samoro gitemo timo tek. Onge miriambo mang'ongo Kenya ka kawuoyo e platform mar kanisa maloyo ni gimoro losi ma tribeless Kenya ka. Onge gima noselos Kenya ka ma tribeless. Onge gomo manyalo biro ni koro ni Gen Z owuok ni tribeless ni gine iwuondi motwo wuondo manumu ng'i malong'o nime bwo pi ne ni to ere wuon gino. Erokamano ahinya. Silas, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya Joyce. Wachna mogik.